Yeah, guys, tumefika hapa Germany, tumekuja na Stevo Janam. We'll be here for a week. Tuko mwiki. Yeah, huyo ni Stevo, tuko hapa na Uthure pia wabiro loka. Game kamera. Game kamera. Nyakwara mogi wan gi Stevo Janam kaendi, wabiro loka wan German. King'iyo kocha macha gine. Macha koro kuma jo pesa daka. Koro wadaka gi jo pesa kumora achiel. Macha Simba. Macha Simba. Tang negi Simba gine malo kamangni o. Now this is a telephone. Iya nyina washika. Koro kechine no iPhone. Chonga mono biro kao endege joangla nyaka kao gi ngama miyo kodhi loka e wambe okao wa gidako wangi ni o wano konge jomono kawe wacho ni me ngama weka abade dak loka Ito dak loka ko sin loka ya jama kamantie ko kwaja kwa dok ko chacha loka koro me ngama weka wadok loka iluongo ge ni promoter koro mondo mige wakika maber wach ni my promoter na bed ngama riel my promoter na maweka maweka no iketo koro wacha ni ma promoter na madako wewe ma promoter na madako yode loka ka Jamani ka sasa kanyal bango show Wacha Jamani ko se Jamani promoter rengo kama mio kanyal bango show bati chiemo maber yo tukata kianga koda koro in donje luok sande nyaka leo nyaka to anga pesa maduoka Kenya donje luoki mano Uthure mano promoter mare mano promoter mar ngat moweki ai wacho niya ato koweka an bouncer mar ngat koro amba kalo niya ambe koro ngamo weki machula biuru watimne challenge maro okan ngamo weki anosiep ngamo weki luongo Uthure batim gini ai wacho niya ano koweka an Stevo Janam antago thum but an osiep ngamo weki Koro ng'ato moro no watime